Arwakini machiegni joneno mar Lolwe TV, joneno mag Twak Rowere e chenro ma kawuono ma wan godo mar Twak Rowere mabiro ni ngeso ka ngeso sama bende en saa 7:30. Ka odiochieng' ma kawuono wan kod welo ariyo e studio kaka inyalo nenogi. Ka thuon wach ma bende wadhi wuoye en Youth in Peace Building kata rowere go rito kwe ama neno ni kwe obedo e pinywa masani. Koro adhi miyo wendwa gi thuolo mar nyiso nyingi kaachiel kod gigo ma gitimo. Arwakini machiegni king'iyo kamera kacha nyis joneno mag Twak Rowere nyingi kaachiel kod gigo mitimo. An iluonga ni Samuel Odhiambo. To gimokela ka en mana lose wach kwe nikech sama kwe nitie to dongruok nyalo bedo. Erokamano Samuel, inyalo nyiso joneno mag Lolwe TV nyingi. An iluonga ni Nicholas Amito. Tan bende gimokela ka en kwe mar rowere. To watiyo gi organization miluongo ni Fellowship of Christian Councils and Churches in the Great Lakes and Horn of Africa. Ma en regional organization. Erokamano Nicholas. Yes. Joneno mag Lolwe TV mana kaka winjo kuom wendo mabende kawuono wadwa twak godo e wi kwe e kind jogo ma rowere. Adhi bedo jata chenro mari Paulina Yudo. Arwakuni machiegni ka bende wadhi mbele kod twak. Erokamano kuom biro kendo nyiso jogo ma rowere ni en gino maber mondo gineni girito kwe alwora ma gintiere. Koro mana kwachako unyalo nyisowa ni en ang'o manomiyo ubiro gi initiative mar Peace Youth in Peace Building kata neno ni kwe obedo kind jogo ma rowere. Nicholas kachako kodi. Gimomiyo ne obiro gi initiative mar Youth in Peace Building nikech king'iyo piny globally sani kata kiwe Kenya body yudo the percentage number mar youth ni malo sana. Yeah, sani king'iyo estimation en gimoro around 75%. To most of the time yudo ni samantiere ga koko e piny ngima kama kamora mora yudo ka rowere mitiyo godo sana. Gi let's say josiasa ma are self-centered madwaro ni mondo gine magi benefit. To kiyudo the 75% number ma wantiere godo ni ing'eyo ng'isowa ni kaka rowere matindo kwanyalo riwre kanyakla mwabed gi initiatives magwa manyalo tero wa mbele any change mwadwaro timo e piny mora mora wanyalo. Koro mane monomiyo waneno ni kwa cover rowere to wang'ini ere kaka wanyalo kelo wach mar kwe e pinywa mar Kenya. Nikech sani king'iyo koro wachomo election. Election mabiro ni yudo ka different narratives osechako donjo. To narratives ing'eni kosechako donjo to nitiere kaka giwito ga rowere. Kore moneno ni kwachako at least wabed gi initiative moro mar sensitizing rowere waluongo ni the Youth Peace Caravans. Youth Peace Caravans gi watime ga in form of a procession. Lakini koro nyaka COVID ne donji sani waneno ni the best thing wanyalo timo at least koro wanyalo time through media channels. Wanyalo dhi studios, TV programs, radio programs. And then watem kwanyalo yudo kaka wanyalo wuoyo gi rowere mondo mi gibed jogo mohero kwe. Nikech king'iyo in the long run kwe no ema gima ng'ata dwaro. Kwe ne makantiere to dongruok wan godo e piny. To king'iyo kendo kaka gik moko osebede kaka timre iyudo ni rowere onge kata chenro malong'o manyalo miyo duond gi winj makare. To gino nyalo mana bet kanyakla ka wariwore. Erokamano Nicholas. Wadhi kodi mbele kalure kod point mabende wachono. Kaduogo ir Samuel inyalo nyisowa ni gini nuchake higa mane to un ji adi mar initiative machalo kamae? E Kenya ka program ni nochako higa mar 2013. To Fekla kaka Nicholas wachono noneno ni gidonje Kenya ka slum miluongo ni Mukuru Nairobi kocha. To negipuonjo yudhe 53 ma nopuonjgi kaka ginyalo kelo kwe, kaka ginyalo riwre kamoro achiel, kaka ginyalo dok e boma kata kuma gidake cha. To giloso gi ji, to gipuonjo ji mondo wabed joma ohero kwe. To gimaduong' mana kaka bende nane training mokwongo ni to gimaduong' mananeno kuom Fekla asebedo kane projects mang'eny Nairobi kocha. To projects mang'eny inwang'o ni donors biro gi gima gidwaro mondo utim. To gima nomora gi Fekla ni negibiro winjo gik ma vijende dwaro. To gima ojende nowacho ni dwaro cha ema gikonyo timo. To no an gi election 2017 mano nuocha
tamor nikech kwe ne nitie Mukuru despite the tensions. To mae gima duong' ma bende wang'iyo ni sani ka wadhi e kura moro mwadonje higa mabiro ni mondo kweni bende obedie, nikech aseneno kaka ji sana sana e pinje maoko to ok ber. Erokamano Samuel, adwa ni mondo adog ir Nicholas mondo nyiswa. Awinjo kanyo kiwacho ni nuchako gi vijana ma Nairobi, Mukuru kwa Njenga, to wayudo ni Mukuru kwa Njenga en slum ma bende wayudo ni jogo marowere mang'eny odake. Nicholas, inyalo nyiswa ni kopogore kod slums, ere kanyo ma kendo oyude jogo marowere ma upreach negi about peace? Kopogore kod slums, wantiere gi programs mopogore opogore. Nikech kaka FECLA as an organization, wan gi strategic directions ang'wen. The strategic directions ang'wen gi wan gi peace building and conflict transformation. Ebo peace building and conflict transformation wating'o rowere, to wan gi mine, to wan kendo gi jodongo. Mostly watiyo gi jodongo mag kanisa. Koro ing'eni kaka wan organization ma is a membership organization, kech watiyo gi duonde mag kanisni. Like Kenya kibiro koro watiyo gi NCCK. Pinje mamoko 10 go bende kidhiye watiyo gi duonde mamoko go mag kanisa. Koro Kenya wasebet watiyo gi NCCK ka gi tero weche mag kwe e pinje counties mopogore opogore through programs ma wantiere godo, program mag mine, program mag church leaders, kendo program mag youth. Koro yudo ni most of the time kokwa waonge slum, onge gimwatime slum, but then ntiere programs moko mwatimo mopogore opogore, initiatives mopogore opogore. Yes. Gimoro apinjo Samuel kato kanyo kodwo. Kenyalo nyisa ni gini utime gi Nicholas kende koso ntiere bende jogo ma miyo support ama jogo ma un godo e initiative ni murane godo? The main donor in FECLA, lakini kaka nwachako 2013 na wan Youth Prabich Gadek. Sani namba cha osedongo mokalo 2,000. To wane schools, wane kanisa, wanyaka sports. Nikech kama inyalo nwang'e youth cha kuma inwang'o sama gitugo cha. To adhi wano kuma gintie, eka wanyiso gi wach kweni. To from 53 youths to over 2,000, to sani wan gi groups prario, mwalongo ni peace clubs. Nicholas, inyalo nyiswa ni kaka wacho ni wuotho jo yudhe. Obvious sama idhi kamoro mondo mi iland injili moro, ntiere gande outcome moro ma samoro expect. How has been the outcome kuonde muwuothe uwuoyo gi jo yudhe go? Gikawo gigo ma positive mune ka gitimo gi ama osebet ganade? Outcome manya wacho ni osebet maber kabisa. Mana kaka usiepna masamo wacho. Nikech king'iyo kane wadonjo Mukuru slums 2013. Gima nomiyo wadonjo Mukuru ne ni Mukuru kanyo ne nitiere gwenge mopogore. Kiyudo tiyudo ni en slum achiel, lakini slum achiel ka en ji odak mopogore opogore. Yudo ne nitiere village miluongo ni Masai village, nitiere village miluongo ni Kisii village, nitiere village miluongo ni Luo village. Koro dhano nodak maonge riwruok makanyakla cha. Koro kane post election violence obiro ma 2007-2008, ne ji oyudo tabu kabisa. Kendinge ni nentiere this tribal clashes mana within Mukuru slum. Koro mane waneno ni kwa nyalo pilot this project wachake Mukuru mondo wabigi initiative miluongo ni the Youth Peace Clubs. Koro mana kaka Samo wacho, the Youth Peace Clubs ne wa train jomokuongo rowere Prabich Gadek. Kane wa train rowere Prabich Gadek gi, ne watimo ne gi miluongo ni TOTs. Ing'eyo wamiyo gi empowerment, kwa se train gi gibende gichak gidhi their local areas kuonde ma giwuoke. Koro these were leaders mane wa train. Gibende gidhi local areas kuonde ma giwuoke, villages mopogore opogore go, to gichako train ji mondo mi wabed gi miluongo ni multiplier effect. Koro gibende ne gidhi ma gitrain ji. Koro ing'eni peace clubs no bedo mang'eny. Mobet ma Mukuru alone yudo ka gin around 20 youth peace clubs, over 20 actually. Ma yudo ka wantiere gidhi gidonjo nyaka schools, gidonjo nyaka churches, gidonjo nyaka all these initiatives mantiere matimoregi. Koro rowere ma ng'enyne ni yudo ni nentiere mane gweng' mane onge tich. Ng'eny gi nobiro gi initiatives magi gik mane gidwaro timo. Ma bende yudo ka moko nomi funding matin, moko bende ne wanyalo refer gi some of our partners mwasebet kwa tiyo godo. Koro partners gi benomiyo gi gimoro matin, and then yudo ka gichako initiatives kaka mag farming, initiatives mag rabbit keeping within the slum, gitimo gimiluongo ni urban farming. To moko bende yudo ka ne timo initiatives mag clean ups gi.
iyudo ka gidhi community ka community within Mukuru slum to gitimo giyweyo environment, and then gibiro gi initiatives mopogore, giloso kombe, to king'iyo impact osebet maduong' ahinya, nikech kanyalo wacho Sam kanodonjo, Sam nodak Mukuru, ting'eni kane en Mukuru noonge gimoro amora manotimo, to Sam has been a success story, nikech kanochako gi this project ni noyaone dhot mang'eny, mayudo ka Sam nodhi nyaka oko, masani kakinene kani en a certified global trainer on non-violent communication. Koro ing'e kanochako Mukuru koonge gimoro amora, lakini koro project ni gi teko mane ntiere go, ineno akiani luongo nango, dholuo akiani luonge nango, as in encouragement mane ntiere godo, jiwo mane ntiere godo gi tich matek mane en go, nomiyo Sam odhi oko modhi otimo gini endi oko e piny mar Amerika. Koro yani kanodhi kunendo sani kanoduogo, is now a certified trainer. Iyudo ka Sam osebet ka otimo gimiluongo ni globe trotting. Iyude mara samoro en Cameroon, samoro en Austria, samoro en Germany. Koro gino seone dhoudi mang'eny. To kata vijende bende mantiere Mukuru kucho, iyudo ka moko mane ntiere tuwe gweng' mane onge gimoro amora matimo, ne gibet gi jiwo gin bende. Mamoko iyudo ka ne contest nyaka positions mag MCA, positions mag women rep, nikech teko mane kane wang'iso gi mwajiwo gi wang'iso gi ni any youth ngata ibed rawera mora onge gima nyalo tami. So long as ni yudo support no matin, ng'ato nyalo bet kodi, omako lweti ka wuotho kodi, then onge gimoro amora manyalo tami. Koro iyudo ka change story, success story osebet mang'eny ahinya. Mayudo ka rowere sani endi kidhi to kiyudo era ni kaka ne gintiere cha, but iyudo ka change obet e ngimagi mang'eny kendo maduong'. Yes. Erokamano Sam kaachiel kod Nicholas kuom weche maber momiyowago. Janeno mar Lolwe TV, wabro dhi e yweyo matin, ka bende aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Nicholas Omito kaachiel kod Samuel, ma bende puonjo jogo marowere kuom peace building ama bedo kod kwe kind jogo marowere. Kik idhi mabor, kete mane Lolwe TV. Arogi kendo janeno mar Lolwe TV tielo mar ariyo chenro twak rowere, ka anjata chero mari Poleno yudo ma bende wan kod e studio makawuono wendwa kaka neno gin ariyo iluongo ni Nicholas kaachiel kod Samuel, ma bende obiro miyo puonj kalore kod youth in peace building kata bedo kod kwe e kind jogo marowere e pinywa masani. Samuel adwa ni mondo achak kodi. Inyalo nyiso ni ang'o miyo many a times kata seche mang'eny yudo ka jogo marowere emiyudo ni obalo ok gidwa keto kwe kindi kopogore kod jogo madongo. Ipana ang'o miyo rowere itiyo godo mondo neni kwe ok obed kamoro? Gima duong' maneno ka shida ma vijende ni godo en keche waonge directions. Adwa ni mondo anwang' pesa piyo, adwa ni mondo apiem gi ng'ama akia kuma gima en godo cha ugolo kanyo. Kendo peer pressure ni mai mathagowa sana. To joma nie siasa oseng'eyo mano ni vijende dwaro pesa mapiyo. To pesa cha ema gikelo. Ng'ato miyi 500 idhi diro kidi kumoro, ng'ato miyi 200 idhi yanyo wadu. To ng'ani kiduogo onego idag godo. Megi mokwongo mathagowa. Kasto gimoro mar ariyo ni nafas ma kaka kijana sani, nafas man godo manyalo somo gimoro kuom owetena onge. Gi pesa bende ma somo. Mainwang'o ni waonge gi information, kwa dhi e social media en mana Facebook a post picha ni gi picha cha lifestyle ma a fake. To sustaining such a lifestyle ok yot. Ema miyo inwang'o ni vijende thagre ahinya. Magima nyalo nyiso vijende sani ni live within your means, accept where you are and learn to take a step at a time. Ma indiko nyalo konyowa.
And then kik wabed gi pressure ni wadwa timo gimoro sani to watieke mondo wachop kumoro. Watima gimoro mos, gimoro walose mos to wadhi konyre. Kasto ang'e ni gima in godo chamacha mari, I respect it. Eka mondi bende inyalo respect gima an godo to wadong. Erokamano Samuel. Nicholas adugo hiri. Inyalo nyisowa ni piny mar Kenya kae sani koro kaka nochako Youth in Peace Building. Une counties mage masani uyare bede umuti tang'o miyo counties be manuneno ni mondo chako. E piny mar Kenya anyalo wacho ni wantiere kuonde te. Mana kaka nanyisi ni watiyo gi duond mar kanisni mar Kenya, NCCK. Iyudo ka NCCK ni kamora mora. To koro being ni NCCK en member mar FECLA, iyudo ka ntiere kuonde ma ginyalo chope to wano kwanya chopo. To most of the time iyudo ni ng'enyne gine ma gidhiga e grounds gik moko ka gitimo. Koro iyudo ka seche moko at times one hour out of the picture as an organization, but gik ma gitimo iyudo kwa timo negi miluongo ni facilitation. Lakini wach mar peace caravans ni ne waneno ni Kisumu was a hotspot area. Nikech inyalo paro gik moko kaka osebet sama skirmishes wuok ga, ng'eyo Kondele miyo ga very bad publicity. Gi Kisumu, gwenge mag Nyanza region gi. Iyudo ka Kisumu miyo ga very bad publicity. To publicity en gima osebet ni entiere kama ne media. Seche moko iyudo ni maybe gimoro ok timre malich, lakini koro kaka media dwa gole, gidwa gole e yo moro malich ma ka jo nene kata ok to ji neno ni Kisumu wang'. Koro ne waneno ni kwanyalo biro gi project ni mwatim gimiluongo ni that empowerment Kisumu, watim that sensitization mondo rowere matindo man Kisumu ka ging'e maber ni siasa to en gima biro to kalo. To siasa no kende en gima muhimu. Ka wanyalo bet joma soba mondo kik wayud jo siasa manyalo tiyo kodwa. Machopni kochopo sa election to wadhi e debe kendo wa make decision moro makare. To kwanyalo chokore kendo kaka vijende mwa riwre together. Nikech ntiere dhongere wacho ni riwruok kanyakla en teko. Kwanyalo riwre kanyakla kaka vijende. Kwaseng'e maber ni weaknesses ma wantiere godo en ni wan gi weak economic basis kaka vijende. Nikech iyudo ka piny orido sana. Ikijana matin itieko school, itieko high school, ka Nyasaye okonyi dhi e mbalariany, isomo itieki, ichaki wuog oko, then iyudo ni kimanyo tich, nitiere kata qualifications midwaro. In ng'ama koko tieko school, tikwayi ni bi mondo ikelnwa 5 years experience. Koro king'iyo magi to iyudo ni 5 years experience gidhi golo kanye kaka rawera matin. Ing'ama pok otiyo kamora mora. Koro ka vijende nyalo bedo joma proactive, ma kata sama intiere mbalariany no to bende yudo giri moro matin itimo on the side. Idhi kata kamoro itim gimiluongo ni volunteering. Kata ok chuli, but ichaka mos just to build yourself. And then king'iyo kendo gweng' ma Kisumu ka wan gi apani Nyasaye ogwedhowa maber. Iyudo ka wan gi Lake Victoria machiegni ka. Kendo sani intiere projects, initiatives matimore malich Lake Victoria. King'iyo issues mag cage fish farming. Ka rowere nyalo riwre kanyakla, then ng'ato gol gimoro matin to gine ni wan gi group waka matin, gimoyudo matis ni we wadhi waked godo cage moro achiel. Cage achiel ni nyalo miyo gi pesa moro matin. To ma rowere nyalo riwre regardless of kumoro moro ma intiere. Kata in mane school, kata in mane college, in kanye, to un gi riwruok kung'e ni wan gi strategic direction. To strategic direction ok useng'e bet godo, mano kore gima bota ukudhi mbele. Koro ne waneno ni kwatime Kisumu mondo wasensitize vijende ma Kisumu, then at least wanyalo konyo gi maber, wanyalo kelo kwe. Kendo kama chielo mabendo osebet mebende media osebet kamiyo publicity ma is a hotspot area in Eldoret, the Uasin Gishu County, is in Uasin Gishu County. Koro Eldoret be waneno ni wadhi watime peace caravan mondo miwang'i koko nyalo wuoyo gi rowere magunu. Nikech sani king'iyo strategic direction, especially kaka election biro 2022, hapa ni Eldoret is a place of focus. Koro waneno ni kwa nyalo ng'iyo kamano mondo wadhi kuno bende watim the same thing. Kendo Nairobi bende ntiere gwenge mopogore Nairobi, different slums, nikech kuondgi miyudo ka rowere ng'eny. Koro kaka ne wasedonjo Mukuru wasemako kabisa, kendo ntiere youth peace clubs mosebet gi initiatives mang'eny. Masani tek sana mondo yud ni rowera matin Mukuru nyalo wuok kata ni kwanyo kidini konya wadgi, nikech ong'e how important peace is. Koro sani initiatives wadwa ni watim kodi, koro gigol that success story mosetimre Mukuru, then gichak giwuothe other slums.
Koro ka Nyasaye okonyo by Monday onego beni wantiere Nairobi, wa plan wadwa dhi Kibera. Erokamano Nicholas. Samuel ibro mia time pod awuogi Nicholas. Nicholas aneno ka isisitiza sana e youth caravan. Yes. Inyalo nyisowa ni en difference mane mantiere ama pogruok mantiere building difference mane mantiere youth peace building to kod vijana bila ukabila. Inyalo nyisowa pogruok nikech many a times wayudo ka ji confuse the two. Inyalo nyisowa ni un gimoro achiel koso un gigo mopogore to butiyo kanyakla. Actually, gima nyalo wacho vijana bila ukabila wasewinjo gi mang'eny. Yeah. Kendo initiative magitimo is very important. Though in as much as pok wasebet kuwariwore kodgi, nikech apani vijana bila ukabila onyalo bet ni maybe en strong sana e Kisumu ka. Yeah. To iyudo ka ingen tiere ka une failed, iyudo ka ng'ato golo contribution on the side. Yeah. Nyalo iyudo ka jagedo nitiere to chako gi foundation. Nitiere ng'ato bende mabiro mawacho ni waketo wall. To ng'ama gero wall ni bende moro chak biro wacho ni an kaka seloso wall ni koro we ng'ato bi mondo ochak timo roofing. Koro wach mar peace building ka iyudo ka nitiere different stakeholders. To different stakeholders gi wang'eny. Koro inyalo yudo ni vijana bila ukabila gintiere mana part ma bende gi play. To kendo kaka isewacho no aparo ni mano kendo miyo option maber wabuoyo gi member wa NCCK mondo wapenj gane ka bende gisebet ka gitiyo gi vijana bila ukabila nikech ingeni sani ka chokruok different stakeholders gi obiro together kanyakla muriworu to uneno ni maendi gima wasebet kwa timo to king'iyo gwengo mar Kisumu kan tiere some of the weaknesses mwasebeto go to koro magi are the weaknesses to ununtiere kaka un gifted in this part. Korere kaka unyalo biro mondo mi wariw lwedo kanyakla mondo wang'i kaka wanyalo dhi mbele. Erokamano Nicholas. Samuel adugo iri. Inyalo nyisowa ni seche ma ulando kwe kind jogo marowere. Bende nitiere gigo munyalo nyisogi ni ginyalo timo kopogore kod lando kwe no kende momiyo gidag gi kwe kit ngimagi. Nikech wayudo ni sama idwa nyiso ng'ato ni odhi olu rech nitiere gima nyaka imiye modhi olu godo rech. Bende nitiere gigo ma uprovide ne rowere ama Yeah, Walos Kisumu. As a youth, opportunities in Tiokoko. Yeah. And I'm really grateful that FECLA is coming in to support youth who are already mobilized. Yeah. Gimokongo ma FECLA achiwo in training. Gichiwo training on peace building, on advocacy, lobbying, entrepreneurship, gi kaka youth nyalo manage a peace club. Kasi chiwo training ni, to youths gise form peace club gibedo connected to relevant government institutions. Yeah. Sani wan gi youth fund, wan gi nyaka women fund bende nitiere. Koro gibedo connected kaka ginyalo dhi e office gi giduong gilos gi joka ginwang kaka ginyalo ndiko proposal mondo ginwang funding ni. Gima duong' mana aseneno ni joma ng'eny rito ni mondo chiw pesa ma achamo sani to kinyongi. Makoro the main focus ma peace club ni en sustainability. To sustainability can only come if there is a focus on tomorrow. Makawa loso wach kwe. Okwang'e ni dhi los gi jirandi kata gi family inyis gi ni kwe ber. Wang'e ni ibende kaka kijana nitie gima inyalo timo ma inwang'o godo pesa momiyo kiny ok anyal dhi ni Honorable Kianga omiya 200 mabedo slave. Erokamano Samuel. Nicholas kadugo iri. Inyalo nyisowa ni samoro amora ma ng'ato ochako gimoro ama sama idwa timo gimoro ama sama idhi mbele gi timo gimoro. Wang'eyo ni gik moko ariyo nyaka wuogi ber kaachiel kod rach. Kachako kod inyalo nyisowa ber moro amora miseneno ka Samuel nyiso maybe rach ama shida moro amora muse kale. Inyalo nyisowa ni ber mane museneno nyaka nuchak initiative mar youth peace building. Ber mwaseneno ng'eny kendo gipogore. Nikech iyudo ka there is individual empowerment. Apani kana chako na ng'isi ni Sam is a success story. Kane wachako Sam ne nitiere mane slum, onge gimoro amora manotimo, but sani king'iye is all over the world. Iyudo ka is most sought after gi different organization. Gwengwa mar Kenya kata Afrika. Kaka last week nyocha en Kilifi. Kendo sani de beni COVID onge deno onego beno dhi oko. Onego beno dhi hapa ni Germany sam donge. Koro yudo ka individual success ma samu sebet godo sekalo kuonde mang'eny. Tido ka teko mosebet godo ka en godo gi jiwo ni osemiyo bet gi that success story monyalo wacho ni an nachako kama to because of these youth peace clubs at least sani an kama.
kodo kosedongore. Ero kamano Samuel, nyalo nyiso rach moro amora ma bende usekumbana godo ama museromo godo field sama preach peace ama sama ulando kwe ne jogo marowere sama yo wangwa ka bende watieko show. Gima duong' joma iwe ot kocha sami wuok ni dhi kata loso gi ji kumoro. Nyalo nongo ni onge giminwang'o kacha, lakini gin to giparo ni kaka samo wuok ni onego duogi gimoro. Koro there's a lot of volunteering ma Nyasaye mang'e kaka chulo, lakini joka to paro ni pesa. Ero kamano Samuel. Nicholas kod Samuel, adwani mondo ukaw nyiriri machuok mondo bedo ni wan gi election mabiro higa manyien, to mana kaka usewacho ni jogo marowere ema bende politicians ama jogo ma samoro dwaro kombe madongo dongo gisebet katiyo godo. Adwani ngi kamera kacha mondo migi wach ni mogik ne ng'ano marawera masani obet neni e Lolwe TV kae king'iyo kamera kacha. Okay. Ero kamano. Gima nyalo nyiso rowere matindo en ni siasa en gima biro to kendo en gima bokalo. To kinyalo bet mi make that decision maber, ming'e ni ombulu ni ma intiere godo no idhi tiyo kode yo makare, to ng'e ni igero generation maduong'. Kaka sani wachomo yiero mabiro 2022 ni, ang'e ni koko mang'eny maybe nyalo bet manyalo wuok. Iyudo ka ntiere koko maybe mopogore koni gi koni, and then iboyudo ka ntiere josiasa bende madwaro not okaw advantage mag rowere, lakini in kaka rawera ng'e maber ni ng'ano nyalo biro, onyalo kaw advantage mari sani, omi 200 moro iidh boda miringi dhi kamoro ami baki di kamachielo, but in the long run mano kin gima dhi konyi. Lakini kwa nyalo bet rowere manigi gimiluongo ni kwa nyalo bet rowere manigi teko kendo wariwore kanyakla mwabede gi that voice, mwawacho ni jasiasa kubiro odwa 200 odwa ng'isana dhe atim kama, to wanyalo kwere mwang'ise ni no 200 nino keta konchiel, but an gima dwaro good governance. Ero kamano Nicholas. Samuel, ngi kamera kacha mondo wach ni mogik ne jogo marowere ma kawuono neni sama bende ubiro lando kwen ne gin. Vijana tusipigane ndio walid. Hii Kenya inakuhitaji leo na kesho. Ero kamano uru kuom biro mar twak kod jogo marowere kaluwore kod wechego mag kwe piny mangima, ka bende wayudo ni ng'enyne gine mitiyo kodi mondo gikel koko e kind ji. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo kuom wendo makawuono ne wan godo e studio, ka bende thuor wach makawuono nwawuo en Youth in Peace Building, ma bende ginyiso ni jogo marowere kik bed jogo ma itiyo godo gi josiasa, ni mar election ama goyo kura en gino mabiro to kalo. Omiyo kete mane Lolwe TV sechete, asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani.